donje hiki mar 7 e kinde ma timo ohand rech. Ohala mage misebedo ka ikadhe kaka jo ohand rech? Ohala koso gini challenges achiedh nade challenges misebedo ka ikadhe ohand rech? Mokwongo I wish ni dachako gi spirit man go kawuono ni dachako go chon. Ng'eni kana chako wach rech to natima mar wutudu. Senono moro miwacho ni an gi time to be atemo gini kara nyalo mana time. Koro rech ne wach ni asebedo kode serious mana since last year. Those other years natima mar ni I have all the time, let me just do it. But all in all, an atimo biashara na online. To online nani ayudo mana customers mokwongo through brother na makori neno nothoni. Koro pok abedo gi duka. Aoloso mana rech e oda kaito aoro ne customers ga mong'eyo biro kawo gik makamago. Koro mokwongo en ni kaka ng'ama uso online ok ius pile. Kech ng'eni kiuso online tiuso gi oda. Wasewacho ka ni rech en gima kethore piyo. Koro ambe ok dakawe na bedo kode mang'eny e ot. Koro ng'eni kaka kawuono an ka seche moko ka uso. Kech ng'eni koro mane gimitegemea. To ka in ng'ama nigi duka to kata di in mana ka kata kionge to biashara ni dhi mbele pile. Koro challenge mokwongo en mano. Mar ariyo en competition. Rech biashara mar rech sani so flooded. Ng'ato ka ng'ato use, ji te use. Koro ng'eni yudo ni competitors ng'eny. Koro seche moko chuno wani nyaka iduok bei piny eka mondo customers kik ringi nikech ng'ato bo wacho ni kuma dake cha dongi use siling 200 inti use 300 nango. Koro seche moko waketo bei mar i-retain customer. Profit moro malong'o miyude to onge, but mana ni nikech customer mani sebedo go kik dhi because the market is so flooded. Digite use rech is all over. Machielo en rech magalagala. Ng'eni ng'ato biro nyisi ni rech nini ng'ato nigi perception moro mar ni rech ni ok ober en rech makama. Ineno yeah. Koro the mistrust nitie trust moro erode the trust ma ng'ato nyalo bedo godo inyo. Kaito koro an personally kaka Morin to maybe anyacho ni competition ayudo from joma koro nigi dukni gi ng'eni gin joma kadho and all that, but ani ng'eni koro ka ng'ato ng'iewa to en ng'ama ong'eya ni Morin uso ga rech or maybe ng'ama bedo referred. To mai tich mitimo full time to ko sasa moro ng'ato be nyalo penjo ni ohinga mane ma Morin tiere godo mar bedo koda kata mana kari moro miwang'e rech? Aseng'iyo gimaro